Phenny nenje kusai nyaka wakowe kod teko kaka jolweny. Bwana sifiwe. Okwadwa ketho kinde ka nikech wasekawo time malach. Adwaro ni mondo miwalam mondo wakow Phenny dala. Yesu paki. Unless ka nitie ng'ama nigi wach moro matin miwangi mondo walam Nyasaye. Erokamano Nyasaye maduong', Nyasaye moro mopak, kendo Nyasaye moro modeny. Wabiro nyimi gokinyi kawuono wadwa kawo jatich kendo wadwa kowe kod kwe. Wakwayo ng'uono ni maler, kendo wakwayo duong'ni mondo obed kodwa. Nyasaye jowetene osewuok mondo oidh gari ka kowe dala. Nyasaye ma jakowe bednwa mise motegno. Ji mang'eny lal e ndara Ruoth. To wakawo gari be wachielo gi waketho teko mag loch mag chunje mag oe manyalo kendo gore e ngimawa. Wan e lweti, bednwa daraja Nyasaye, bednwa komeko mar ngima. Nyasach Elija, Nyasach Ibrahim nyaka wan e lweti Ruoth. Yie mondo itakasawa, takasa driver, Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jangima. Waketore lweti kendo wadwaro ni dum mari mondo odhi kodwa, kendo tie mari mondo obed kodwa. Nyasaye walamo ka wayie ni setimo nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Aparo ne wadhi yero for viewing ineno tikado and then wanaume ka wabedi ready makosi timu we just buy bus. Hello. Wakalo kama donjo gi kone Gori ngama ni kama nisena
Ingie kwa gari, Collins akuje. Ngojeni kwanza, Collins akuje. Sasa Collins. Wachungu mbele kama ndo. Mbele ya gari kule. Wachungu mbele ya gari pale. Wachungu mbele marka inaweka. Collins. Dene. Pastor Collins, Didi remo. Hebu gochna bana. Nongeraje wako kikoni Kiasi. Bia. Amor kanini? Amen. Wako. Oh yes. Opaki Yesu. Jomoko ni chien ku monego bed wabedo koni. Dori. Big koni ute. All of us, wadwa koni wate. Wadwa koni wate. Nikiwa tuman koni mapodi. Jesse kujeni. But tutaenda hivyo. Dongo sasa utaonekana kaka nini?
kata mana pirulo. Hello? Hapana, dong kudwa nitiere kata dak ni goche na mondi pe. Saika. Indi ni goche na pe. Achieng dang dia ada kamano mau kuna beji kiambia ka chieng ko ada punya. Oya mondi. Oluongo nyingi dito wacho pio pio. Wadwaro mondo wakony sa. Pay attention. Kiwinjo nyingi, idonjo